Siasa ma kaluo, ang'o momiyo en nyaka obed mana ayany? Ang'o momiyo en nyaka obed mana weche motenore gi sex kod nindruok gi kabuo ji? Wach aina ni kata ka ng'ama ng'ongo maduong' ma iye duong' kata ka dhako ma nyaburi ka an kama kawuoyo e nyim ji to ni mondo mi amor ji kata mondo mi oyiera kata mondo mi abed ng'ama koro idewo nyaka awach mana weche mag dwanyruok aina ma nyo wawinjo Kisumu ka. To e budho ma wantie ni wanie gi nyithindo matindo, wanie gi mere kod oche gi mond yawuot gi jokwaro jo, e nyaka e kanisa mar Nyasaye. Jowa nitie kaka wa lose direction. Nikech sama koro gige mwawacho ema miyo nyithindwa bende ng'eyo ni kare mano e gima onego wachi bende mano e gima onego tim. Koro ata aneno ni wach mar ayany to gi wach mana motenore gi weche mag terruok kod nindruok gi gik ma kamago. Magi an kadongo kaka nyathi matin nang'eyo ni magi gin weche miluoro kendo joma dongo ne ok tho wuoyo awuoya kaka koro tinde aneno okete cha. Mano ok e siasa. An aparo ni onego wadogie e siasa maber, siasa maler, siasa ma jotelo nyiso jopiny gik mowinjore timre negi kata kowuok e lwet sirkal mane, obed sirkal mamalo, obed sirkal madala, obed jotelo matindo, obed jotelo madongo. Ma e gima onego bed ni wagoye mbaka gi jopiny. To weche mag ayany gi weche midwanyo to wadwa ni wa condemn. An kaka ng'ama miyo, to kendo kaka ng'ama riek mosomo, to kendo kaka ng'ama owar, aparo ni ok wadhi maber kendo jotendwa kata da bed ni ung'eyo wach nindruok ni e kiwango mane, to ok en wach monego uchung e nyim ji. To bende kata da bed ni ujomiel manimba, miel gini gi onego miel gi e kiwango. An ang'e ni jodongo ne mielo benga kata ka giloso aput gi moro kendgi, to kijende be nyalo miel kendgi. To wach matinde paw siasa gi buche mag siasa ma public emolokie olos disco mar alicha ma kiyudo kaka deye timore tiwuoro awuora ni to ma to koro ang'o madhi nyime. Anjawo ma kama ne onge kind joluo chon. Nitie kaka joluo ne gin jok moko moritore mopangore matimo gigegi gi nyadhi gi ber ma jogwenge duto ne admire. Walus gini to ok ober, to kendo waluse kowuok kuom jok midwa noluong ni waheshimiwa. To yo mwa behave to ok nyis ni tunajiheshimu. Aparo ni wachno onego wago kabisa. Kotieno, ami wach mar wacho wach kotenore kod